Loko marwa Belinda Adhiambo. Piny owacho mar Kenya Kwanza oyudore e mbelo maliet kuom nyayo akwede mag dhoudi e kinde pogo lemo mag piny owacho. Lipot mag od bura yango ni thoth jotich e bad migepe mag piny owacho owuok e ogendni ariyo madongo e kinde ma jogo mawuok e dhoudi matindo to owe e lai machien. Kaka Chris Owino kolonwa, ogendni mag jo-Kikuyu, Kalenjin, Luhya, Joluo kod Wakamba ema nigi thoth jotich e bad migepe mopogore opogore mag piny owacho. Dweche 8 kende bang' donjo e apisi, piny owacho mar Kenya Kwanza e bwo jatend piny Dr. William Ruto osekete nyong'ong' kuom nyayo akwede mag dhoudi e pogo lemo mag telo. E kinde mokalo, ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo ka seyo jatend piny Dr. William Ruto kuom pogo lemo mathoth mag telo ne ogendni mane ogone ombulu e yiero mokalo kendo keto tenge ogendni mamoko mane ok omiye ombulu. Chieng' tich ang'wen e jumani, kanisa mar Anglican e bwo jadolo margi maduong' e pacho kae, Archbishop Jackson Ole Sapit, ne osoko wang' William Ruto kuom dewo wang' ogendni ariyo kende e kinde pogo lemo mag sirikal. There is a glaring tribalism and cronyism, particularly with regard to public appointments. There is apparent lack of accountability in transparency in our institution. Dr. Churchill Saoke, jalony e weche mag telo, kata kamano neno wachni e yo mopogore ka olero ni siasa mag dhoudi osebedo piny owacho duto ma pacho kae. King'iyo history, gik moko mag kikabila gi magi gik mosechakore chon. King'iyo chakre inde mane Kenya oyudo uhuru e sirikal mokwongo, nitie jok manobiro luoro jatend piny inde no ma gin ne giwacho ni wan wasa, ne wasedhi e bungu wagore, sani koro wayudo telo, koro wadwa timo ang'o? Koro wadwa chame. Ma koro gikeyo jok mok dwar gi ng'ato ang'ata mok dwar maseyo gik ma gitimo gigwe oko. Koro kae kama ne giduogo giyudo nang'o? Ni kara jok minyalo tiyogo manyalo umo dugni gin mana jo ang'owa? Gin mana kabindi. Koro ne giduogo giketo gini mobedo ni jok minyalo amini kabisa gin kabindi. Jok minyalo miyo tiji gin mana kabindi. Jok manyalo konyi timo gimoro gin mana kabindi. Koro gini osebedo system mar tend Kenya over years. Otundo kama koro iyudo ka koro ng'ato kadhi e sirikal oketi e position moro ting'iyo mani to ere kaka jowa nyalo timo ang'o? Jowa nyalo chiemo. Ere kaka jowa nyalo timo ang'o? Jowa nyalo yudo position. Koro omiyo jopiny neno ni kaka binda ni kacha, eka nyalo yudo gimoro, eka nyalo yudo tenda, eka nyalo yudo tich. Kaluwore gi ripode mawuok e migepe mopogore opogore mag piny owacho, kwan mathoth mag jotich wuok e ogendini madongo kendo weyo ogendini matindo oko. E bad migawo mar obila man kod obila maromo 106,830, thoth obila wuok e oganda jo-Kikuyu kod oganda jo-Kalenjin. Oganda jo-Kikuyu nigi obila maromo 18,004, Kalenjin 11,511, ka oganda jo-Luhya nigi kwan maromo 9,752. Oganda jo-Kamba omako thuolo mar ang'wen gi kwan maromo 9,809, eka oganda Luo biro e thuolo mar abich gi kwan maromo 8,773. E bad migawo mar rowere mar NYS, oganda jo-Kikuyu otelo gi kwan maromo 452, jo-Kalenjin omako thuolo mar ariyo gi kwan maromo 350, jo-Luhya biro e thuolo mar adek gi 329, eka oganda Luo liero e tokgi gi 252. Nyong'ong' marwa bende omako bad migawo mochung' ne keyo yedhe e pacho kae KEMSA, kama thoth jotich wuok e oganda jo-Kikuyu, jo-Luhya, oganda Luo kaachiel kod oganda jo-Kalenjin. Bad migawo matayo pewe mag ndeke e pacho kae nigi jo-Kikuyu 408, jo-Kalenjin 373, jo-Luhya 198, joluo 232, jo-Kamba 135, jo-Kisii 102, jo-Rendile 2 kod jo-Gabra 1 kende. Nyaka ne jatend piny William Ruto kaw telo e pacho kae, osegwelo jotend migepe 24, joyal buche 6, jolup jotend migepe 50 kaachiel kod jogoro mongirore 51. Kuom lemogo duto, oganda jo-Kikuyu kod jo-Kalenjin ema omako lemo mathoth gi 21% moro ka moro, ka iluwogi kod oganda jo-Somali gi 12%. Oganda Joluhya omako thuolo mar 4 gi 10% e kinde ma 10% mag lemo mag piny owacho omak kod oganda Luo. Dr. Churchill Saoke wacho ni piny owacho nyalo mana tieko akwede mag dhoudi e lemo mag piny owacho ka jatend piny owuon ema otelo ne lweny makamano. Gima muhimu makoro biro bet en sama itimo implementation, wisdom mar jatelo, wisdom mar jatelo ema will determine kaka gino timore. Emomiyo iyudo ka jok ginene pinje mosegolo tribalism en gima osewuok kuom jatelo mawacho nang'o, an sirikanda ni en sirikal madwa ng'iyo ja Kenya kaka ja Kenya. Ok abi ng'iyo kabindi, abro miyi tich nikech ing'e gima idwa timo. To gino kichake malo, to odhi nyaka piny. Kamano e kaka Mwalimu Julius Nyerere nogolo tribalism e piny mar Tanganyika. Jolony mag telo neno okang' mar nywando ogendini matindo e piny owacho kaka yo kende mar duoko piny akwede mag dhoudi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Paro mar chik mageto medo osuru e mwandu.